Tom Nduku nikech weche motenre koda Arita ang'ene gin weche machiegni kodi. Achaka ne kodi kaluwore kod thor wach mar Daily Nation. Ing'eni Arita makweni, Arita mar chukdar, to jobunge gi onego range maber. En gima aneno ka jobunge weye, to kogi nono to Kenya bro dhi marach. Nikech nyaka ne yaw duol mar PS, Private Security Guard. Gisobedo gi demands moko ma kirango to ok in line with the security system ma Kenya kaendi. Nikech starting salary mar gidwa nube 30,000. To salary ma police to is lower than that as a starting salary. Kirango the two, things are not good. Koro wadwa bedo ambitious, good decisions moko ma ok donje. And then gima ka okorang maber, tibro nwang ka Kenya bro fall out. Diere moro ka nochake KK security, they were giving people very good salary. I think there was wisdom in President Moi Ngago. And no decide buno wuoyo go joka buno ndwok pesa cha bobedo minimum. Gima jogi nero timo, oket ngia kita working hours 8 hours to make allowances. You see, when he's subjected to allowance, so pogore starting salary. To ko chakre starting salary, to gecheni even government people unobeni medosara. Kora na feel ni the issue majogi neno na tuuli koso representing and this body may not kill me. To body ni bendo sobero go demands moko makta kirango nikech gima chando ji Kenya ka en jomoko yudo pesa mang'eny moyudo moloyo moko, especially in terms of entrepreneurs. Gine magirang ka gidile gi joma manage security system. It is not the question mar ng'amonde ki mondo chak demand anatiyo mang'eny to ng'ache mag msara. Jogi monego rang nikech ing'eni sani nwang ka joma ran private security ichule kta 50,000 on an assignment. Kech kotero guok no nogo sara. Kotero askari nogo sara. Especially these embassies chulo that money. Giyudo this money. Koro joka ja PSR ni mani ni otelo ne kaini. Onego ber piny jo sirkal bogo nyaka gatuoli ni. Mondo giwinjre how far can we handle this? Nitie pesa ma jo Kenya onego yudi mondo boost economy kaka kori winjo ka doctors chandre kaendi. Nitie pesa ma jogi nyalo contribute nikech piny igero gi jok ma tiyo maber. Iwinja. As you the higher you earn, ine monego ikony ng'amo dhier. Actually that is the principle of the law. Ting'eni Kenya kaendi en gani kiyudo mang'eny en ng'ama thagre chonego thagre saidi. To inte monego ikony nikech in opportunity ma probably ng'ani mathagre ni en pok oyuda. Kidhi first world countries tibon wango ng'ano mokuti nitie msara masirikal, nitie ka sirkal range, nitie benefits ma sirkal omiye. That is an opposed to this position. And that's why neno ka gini bro go jo nyalo neno na tuole nja kitim tije. Koro ginyalo mon kode on about terms